More erokamano kuom loso kodwa thuolo kendo kodwa mbake Rameny piny nyiswa ni riyo nade Kisumu kaeto bende nyisi ifuri ne nyekwara mugajon kapok achako talk marwa. Kisumu riyo maber piny ber Kisumu ka an Thomas Alwala arito nyithind kie e orphanage miluongo ni GCR Mandiru bia piny Nyakach. Tax amnesty cannot. Nyakach sub-county. Rokamana nyamiwa sigana mar kanyo mar reso nyithindo here kaka ne chako ka mar reso nyithindo chake ni GCR nango ere gimano kelo nying makamano miwa historia matin kapok wadonje twak mar kaka jobenika okenge makare mag rito nyithindo. Kane pok wachako wach orphanage ni to nasomo through correspondence. Ne an ga friends mane orona lessons from US natimo tauro back. Koro gini ne en gima aneno ka parents na ne timo kati. Ne nitie kinde moko mane waneno ka jonyuol na ne nyalo kelo nyithindo makie dalawa kanyo to gibiyo gi chiemo kendo gichamo. Koro gima ne chando pacha kabisa ni to nyithindo gi ka jonyuol gi onge te to ginyalo survive nang'o. Koro mae nomiyo a contact japuonj na mane wasomo go through correspondence ne. Kana wuoyo kode to noken for the idea mar orphanage. Noneno ni nonego nyithindo go bed supported ka gin e miechgi. Mak mana ni result mane wayudo kano watimo ma ne ok positive. Nikech families moko ne ok transparent gi gik mane miyo gi mondo gikony go nyithindo gi. Koro mano compel mondo achaka dog ir osiepna ni mondo convince ya nyise the importance mar bedo gi orphanage. To gini nodonjone. Koro kano chopo higa mar 2005 to noyudo pesa moro nooronwa mondo mi wachak gero godo homes ma nyithindo dake. Koro gima ne hono maduong' miwuoro kabisa ne estimation mana orono was the exact amount ma embele neno go. Koro kano wasegero orphanage ni to nonyiswa ni mondo wachagi nyithindo 45. Kane wasechako to nwamanyo nying. Nikech kanisa mane support wa iluongo ni Golf Coast Road Church of Christ in Midland, Texas. Koro ne wa decide ni mondo mi wa appreciate gima gitimo nwane watigi that name. Koro kano wasechako gi 45 to the year 206 ne pod waneno ka orphans pod ne ng'eny. Na wuoyo kodgi kadi giyie mondo mi wa expand. E seche mane ma timore ne nitie nyithindo mane bira ne chiemo to dok dala. To naneno ka ne gin gi hamu kabisa mondo bende migi thuolo mondo gidagi. We need that information. Koro kano wa expand to nwamedo the number modhi to 120. Koro koa kanyo
to wasebedo kwarito nyithindo gi ka gin ka kendo watemo mondo mi gibed gi ngimano makare. Erokamano ahinya kuom nonro ma kamano. Nyiswa ni to nyaka nuchak keto nyithindo gi kae. Gin midhiero mage ahinya ma ukadhe. Nyaka nuchak neno ni kwan ni aneno ka en kwan mosemedore 226. Nyaka sani en kwan mabende ang'e ni kata mana juma manyien kata dwe manyien kwan ma kama dhi malo. Gin midhiero mage mukale ahinya to kawuono ka bende hingo chieng'no mar nyithindo mane Afrika. Un kaka jo DCR Dirubi gin midhiero mage museno ka nyithindo gi kadhe ahinya kendo kaka un bende ukadhe kina bende utero mondo mi ukaw ting' mag nyithindo gi. Nyithindo gi mokwongo kuwuotho mwang'iyo gi maber, nitiere moko manowe kata mier moko ger maber. To nitiere nyithindo moko mok nyal yudo kata chiemo achiel odiochieng'. Nitiere nyithindo moko mok nyal dhi kata skul. Nitiere nyithindo moko mabe ok nyal yudo kata law magirwako. E seche moko kwawuotho e mier mondo mi wang'e nyithindo gi moko mowe, to wayudo kata ka state mag udi magidake bende ok ber. Koro ma osechuno ni nyaka watem kaka wanyalo. To gima wang'eyo ni gima nigi ber ne nyaka bed gi rachne be. Wayudo namba mang'eny madwaro ni wakony, to samoro resources ma wan go ok nyal enablewa mondo mi wakony magi te. Koro ma nyiso chuno ni nyaka wateme mondo wa introduce program mar miyo nyithindo mok nyal dak e orphanage chiemo diriyo. Matiende ni wamiyo gi lunch gi supper, kochopo dhiambo to gidok e miechgi. To challenge ma bende wan go maduong' kabisa, ne nyithindo ma wan ge feeding program gi, be chuno ni nyaka wadhi extra mwamigi gik machalo kaka exercise books, mwanyiew negi uniform, make sure ni gidhi e schools. Koro magi are the challenges mwa face. Let the number continue to swell, so resources cannot manage the number madongoreni. But watemo mwanyalo mondo at least nyithindo gi ong'e ni gin bende nitiere joma nyalo kawo gi kaka parents. Erokamano ahinya. Ntiere wechego motenre kod chiwo kony go, ntiere thoro mar wach makawuono odiochieng' bende koro yango chieng' nyathi mar Afrika. En kit budget mane ma ung'iyo dwe ka dwe kata higa ka higa manyalo neno ni urito nyithindo gi yo makare kendo yono ma owinjore? Ka bende kiduoko penjono wang'iye bende ahinya to gi budget manoket gi sirikal ahinya te chenro go mag somo. King'iyo malong'o to kuonde mage mantiere fuok, to kopo ni onge fuok, ere kuonde ma bende nomiyo ubedo kod chuny mokwe mamiyo ugeno ni arita mag nyithindo gi biro bedo makare ka bende oganda dhi mbele? Mokwongo gima nyalo wacho ne budget mwaketo kabisa, wakete somo, wakete chiemo, wakete kar dak gi, kendo watemo ni mondo giyud thieth maber ka gituo. Nikech gimomiyo watimo magi, wang'iyo ni nyithindo gi onge ng'ama nyalo miyo gi somo. To gi kaka wang'eyo ekonomi masani bende, koro watemo mwanyalo mondo mi nyithindo gi oyud gik magidwaro.
most of the times kama wakete strength wa and basic needs. Kisendo seche mwatimo mae, twatemo mondo watim our best. Mondo nyithindo gi ofir ni kata ne parents gi osetho, to pod gin gi parents manyalo konyogi. Gima motivate ahinya, ni nitie Chinese proverb moro ma ahero ga tiyogo. Ni plan for a century, to you plant men. Koro mae momiyo kata weche tek manade, to watemo all we can mondo nyithindo gi obed jomoko kiny. Wang'iyo ni seche moko nitiere weche matek madonjo, ma oseketowa nyaka seche moko ni nyaka wamany puothe moko, wabed gi puothe mwapidhe alode, puothe mwapidhe bando, puothe mwapidhe niang'. Nikech magi eki wadwaro ni gin bende ga seche magi neno ka nyithindo moko muodo niang' to gin be wamiyogi niang'. Ka seche ma bando chiek gin be wa ensure ni gimuodo bando. Wadwa ni waketgi atmosphere moro ma gibet ne gin gi parents. Aparo ni challenges gi nitiere bende osiepe mosekam in makonyowa. Nitie osiepewa moko ma wan go ma jo Afrika, minya yudo ka nitie seche moko ma ng'ato okelo ne nyithindo go exercise books, seche moko ng'ato okelo lewni, seche moko ng'ato biro kata gi chiemo. Koro magi kwa medo gi mwayudo to osechoro wa mbele. Erokamano ahinya. To nitiere ler mar kit budget ma bende utimo, pono ni ng'ato nitiere kod dwaro mar donjore kata mana tudruok kodu kama ginyalo donje kaka oganda, bende dang' ichiw ler ma kamano koso mano to ne nie tok tent? Aparo ni kaka na awacho, budget wa mwagoyo watimo gimo oriere moko nyal pando. Nikech gima duong' mitimo ne nyathi kiche ni nyaka oyud chiemo, nyaka odhi sikul, nyaka orwakre, nyaka onind kama ler, nyaka oyud thieth kiti ka otuo. Koro e places ma mention go, nitiere osiepewa mosekam in machipin kata achiel kuomgi. To sani kaka in ng'ano mabiro to ne kano mar reso nyithindo, ere geno ma in ge kit nyithindo midwaro mondo nyithindo gi obedi ka giseya e kar reso nyithindo ni kata orphanage kae? Ere lek ma intiere go? Idwa ni giwuok gichalo nyithindo machal nade kopogre kod chiwo ne gi chiemo, miyo gi lewni, kana ne bende ginindo kuma ler? Kit oganda mage midwaro mondo mi orphanage ma kamano kata kar reso nyithindo go ogol kind oganda? Aparo ni nyithindo ma wase produce lady and must encourage us so much. Nikech currently wan gi nyithindo mar doctors, wan gi teachers, wan gi engineers, wan gi nyithindo bende mosomo these trade skill courses. Koro kiwuotho tiyudo ka they are working. Bende nitie moko mosedhi to the extent mogero miechgi. Nitie moko ma bende duogo support of funds maiye kanyo. Koro ka neno this success, ma ose encourage us so much, ma I would wish ni
nonega tim matek kabisa mondo nyithindo gi obed gimoro. Ekech nyathi aspiration ma nyathi owe ma ka onge min gi wuon gi to somo mobeda doctor. Mano ka ni handlo nyathi ma kamano to nyaki bede mamor. Aspiration mi bet gi nyithindo madugo puonjo nyithindo ma in gi orphanage secondary schools ma nyaki bed mamor kaka janyuol. Koro kaseneno kaka nyithindo gi moko osebet ema miya tiyo matek mondo nyithindo gi obed gimoro in future. Nekech kok watimo matek ma nyathi ka nyathi obedo gi gima nyalo timo, to mano there is no need mondo ne wabed kod gi orphanage. Nekech onego wabed kod gi orphanage ka wan gi lek ni kiny ka warado kodgi to ng'ato ka ng'ato nigi gima onyalo survive go. Erokamano ahinya Alwala. Ntiere bende weche motenre kod ninyisa kacha ni untiere kod puothe kama bende ntiere cham mipure, ntiere bando, ntiere alot, ntiere niang'. Bende ntiere seche ma ukawo nyithindo gi to konyo we tije matindo tindo. Mana ka samoro janyuol odak gi nyathine to nyalo ore oluokne sande kacha okonye tije gi. Nyiswa ni to bende ntie sama ukawo gima bende gikonyo tije ma kamae. Aparo ni kawadhi kodgi to mana watrain gi mondo ging'e gimetim. To ok waketgi ni mondo giti nikech wan gi joma konyowa tich. Wadhi adhiya kodgi mondo wasiemnegi ni kidwa bedo farmer to ne gitim magi. But wan gi joma tiyo tijego, gin wa instruct gi mana ni ka ng'ato dwa bedo, nikech gima dwa nyisi ni nyocha yudo machiegni ka wadhi gi nyithindo gi e puoth njugu ni moko kia kata mana kaka plant mar njugu no chal. Koro na wafwenyo ni there is a need mondo mi wadhi kodgi to wanyisgi, but not to work nikech wan gi joma tiyo. Pile Alwala ntiere samoro ka entie gi nyithindo apar gi te samoro ok nyal chope apisi mabed ni nyalo tiyo kata nyalo timo tijego mabende otese ni white collar jobs. Yudo ka ntie jomoko ma samoro gichopo e tije mamoko mag lwedo. Ere kamugore lai kae nyiso nyithindo kit gima gidhi bedo kiny kata keto gibed motegno ne gima dhi biro kinyne. Mana kaka janyuol yudo ka samoro ne one nyathi ong'e luoko sande, nyathi ong'e nyalo kata loso to bed maler, nyaka ne one gigene bende ochane yo makare. Ponono ni timo ne gimoro amora seche ma giwuok kaka jomadongo. Koro ere ka gidhi bedo e ngima ma kawaida Alwala? Aparo ni gima watimo mostly wan gi nyiri mosebedo madongo, to joma kawo tinggi gin widows. Koro nitie seche mwanyalo golo mosebedo madongo mondo mi gidhi e jikon. Tich mwanyalo miyo gin mana kata ng'ado alot mondo ging'e kaka ing'ado alot, gine kaka minego tedo. E wi mano bende tich mar lwedo aparo ni e but orphanage kanyo wan gi vocational training center. Ka nyithindo moko qualify mondo mi odhi e university, gidhi timo trade skills kanyo. Ng'ama dwa dhi somo food and beverage dhi kanyo. Wan gi plumbing, wan gi masonry, wan gi electricals, wan gi tailoring, wan gi welding to gi mechanic. Koro gigi nwaketo ni nitie nyithindo moko ma wigi ok nyal chwalo kadhi mbele, but ginyalo bedo gi tich mar lwedo manyalo konyo.
Erokamano ahinya. Bende nitiere seche ma kao nyathi odhi konyo ng'ado alot, bende sani piny olony, nitiere weche mag ratiro mag nyithindo. Ere kama ugore lai kotenre kod ratich nyithindo? Wang'eyo ni nitie ratiro mag nyithindo ka gi kacha, ing'eyo kaka sani weche bende dhi. Ere kuma ugore lai mano ni kata kopo ne gikonyo timo achiel adek mar ng'eyo ni gin bende ginyalo loso gigegi giwuon kata giwegi? Ere kuma koro ugore lai mano ni ok udhi kendo ok udhi asasa ma bende koro okelo wechego mag hinyruok, kaneno ni giti asasa ma bende koro hingo kata hikgi kama gisegike? Aparo ni seche ma nyithindo gi timo tich moro to wan kodgi kendo wa ensure ni their rights are not abused. Nikech nitiere gimoro ni child labor and magi nyithindo maonge jonyuolgi. Koro onego waketgi mondo gifeel ni gin gi parents. Koro gima watemo matek kabisa ni we don't allow anyone mondo mi abuse rights mag nyithindogi. E school wa make sure ni wa coordinate gi teachers. E orphanage wan gi social worker, wan gi nurse, wan gi matrons. Tijgi en konyowa mondo ng'e ni rights mag nyithindo gi ok obed abused. Koro kata ka gitimo tich moro matin, tapani wapuonjogi apuonja mondo mi ging'e gima onego otimre to ok ni gitiyo. Erokamano ahinya. Bende nitiere wechego motenre kod dang'ni mag paro. Samoro nyathi dongo to koneno ka jowetegi moko nitiere kod jonyuol oko kocha, en bende samoro nyalo bedo kod paro mang'eny ni to mare nitiere kanye. Bende nitiere gi chenro mane ni nyithindogi oloso chenro mag wuoyo kodgigo kodgi mbaka kendo ng'iyo ni ok gibedo kod dang'ni mar paro, kina bende gintiere ei kanyo mar resogi. E seche kinde ka kinde arano kodgi kendo asebedo ka nyiso ni ok ne gibedo orphans gi dwachgi. To nanyisogi ni bedo orphans bok nyis ni ok gin dhano. Koro asetemo kinde ka kinde ka nyisogi ni gin be mana gin dhano, kendo ka gitiyo matek to gibiro mabedo kaka joma ginenogo. Gima be watimoga mondo mi kik wigi wil gi kuonde ma giaye, ndalo ma nitie holiday wadhi kodgi personally e homes gigo mondo wabond kindgi gi joma ne gi anyuola gi mowe dala. Koro wi mapuonjo gi kinde ka kinde ni gi wan be wasetemo mondo wabed good parents to them. Koro ma osemiyo ging'eyo ni wan e parents gi. Nikech ing'e ni kaka idak gi nyathi, kaka itiyo kode, kaka irite, dhi miyo ng'eyo adier ni ma janyuolne. Koro magi gik mwasebedo kwatimo mondo wa make sure ni ging'eyo maber ni kata bed ni gionge jonyuol to gin gi jonyuol moko. Nikech anyalo paro ni nitiere seche ma ginyalo penjo, nitiere ndalo moko nwakawo nyathi matin to kosebedo maduong' matin to penjowa ni to jonyuolne notimo ang'o momiyo ne githo. Koro nyaka ne wanyise gima tho ni en, ginyise ni bedo ni jonyuolne notho konyiso ni ok onyal bedo gimoro kiny. Koro wapuonjore kodgi kinde ka kinde kendo waluongo negi nyaka counselors mondo owuo kodgi. Erokamano ahinya. Gin kuonde aina mage ma ugole nyithindo gi? Ng'ato penjo kae ni to
ere kuonde mugologie, diponi ntiere kuonde mudhi to kawogie, kata diponi ponone ng'ato ne gimoro modwaro ni mondo okel kono, bende dhood weyawo mar kawo moko mathoth umedie ma untiere godo go. Kinya duoko penjo no. Aparo ni kirito nyithind kieti onge gubagusi, waonge gi dhoot. Nikech samoro nyathi nyalo bet gi dwaro kabisa. Seche ma nyathini onge dwaro, ma onge ng'ama nyalo konye, to koro nyiso ni wan ma Nyasaye osemiyowa thuolo mar konye nyaka wakonye. Koro nyithindo gi wasebedo kwayudogi kowuok kuom friends, kowuok kuom joma nigi dwaro, to yo mwa confirm go kuom jomokelonwa ne gin moko orphans, ni seche moko nyako omiwa kata death certificate mar janyuolne, nyako bilwa gi barup chief mar that area, gi church leader makanyo manyiso ni nyathino deserve kony. Mar ariyo kendo, wan gi nyithindo be iye kanyo ma sirikal emomiyowa. Koro kanyo lady oyaw ne nyathi mo deserve kony. Waonge boundary. Nikech ka Nyasaye oketo gimoro ne joma ok nyal, wan ng'a gin madwa ket boundary. Erokamano ahinya. Kanyo bende kela e wach mar sirikal. Be nitie moro amora ma sirikal chwalo nego konye, wacho kata kwachako ni nitiere kaka nusebedo kugoyo mbaka gi riwruok moro kata kanisa mantiere loka kocha kata piny mar Amerika. Nyiswa ni to pacho kae kata sirikand county kata sirikal mamalo, bende nitie kamoro ma bende uchope ma koro bedo kod tich utiyo kodgi e yo mane ginyalo chwalo nu kony achiel kachiel mondo mi omed konyo nyithinde kar konyo nyithindo no. Apani sirikal osebet katiyo kodwa nikech mokwongo gi protect tich mwatiyo. Nikech ka sirikal oseng'e ni utimo the right thing, onge mibadhi, to koro gi protect. Mae momiyo nyaka wati kodgi. To nitiere seche ma ka giyudo relief food, to seche moko ginyalo miyo nwa nyithindo. To ka nitie weche mwadwaro monego losi mondo rit nyithindogi, gisebedo ka gikonyowa. Koro ok wanyalo wacho ni ok gikonywa nikech kata kony ma ng'ato miyi mathin nyaka appreciate ka in ng'ama ber. Erokamano ahinya. Nitiere bende oganda modak e alwora kanyo mar resa nyithindo. Ere kama gin to gidonje koso gin to koro daka kodgi ging'e ni kony biro, koro onge migawo moro amora ma gikawo. Ere ting' mag gin bende gikawo kaka jok modak machiegni gi nyithindo go, joma wang'eyo pile idendo ni community, jok modak e alwora mar kama untiere no. Be gintie kod ting' moro amora mar neno ni gin bende gi konyo e jolo nyithindo machal kod magi? Apani community ma wantiere ni gi understand wach nyithind kieni kabisa. Mokwongo church ma wan go, church ni nitiere seche ma gimiyo nyithindo gik moko. To nitiere osiepe gabe mane wasomo go mwadongo go e community ka, nitie seche mag ibiro limbe e iye kanyo. Seche mag ibiro limbe no ng'ato ka ng'ato kelo matin ma en go. Koro manyiso ni gihero tich mwatiyo ni. Kendo ka nitiere wach moro amora e iye kanyo to gidonje kabisa. Miyo nitiere seche mag imiyowa kony matin ma ng'ato yudo.
Erokamano Nyaluala. Nyaka ne chak kao nyithindo gi kigoyo tarubin kendo ng'iewo chien nyaka sama koro ugikie. En sigand nyathi mane? Ok ochuno nyaka ikaw nyinge, iwach nyinge nyalo nyisowa sigand achiel kuom gi mabende osemako chunyi madieri oseweyo gino motisi ni mak kata oseweyi gi rapar moro motegno e ngimani kaka jalno mabende ochung' ne kar reso nyithindo. Aparo ne wan itie gi nyathi achiel mane wuok Kindu ne okalo form odhi otimo computer science, obedo gi lak moyudo tich kama ber. Nyocha machiegni ni obiro nyiewo lowo but orphanage kanyo kendo gere ot maduong' maonge ng'ama osegere gweng'no. Gari bonyiewo, gari maonge ng'ama osenyiewo e gweng'no. Koro en example mamiyo nyithindo gi. Kendo seche mobiro kata nyiso nyithindo gi. Ne uneno wadu ni nochal mana gi kaka ochal ni. Bedo ni ne en nyathi kich ok otamo Nyasaye ting'e malo. Koro kata un kukawo sombu seriously gi gima utimo, to kino chal mana kode. Koro gima omora kuom nyathini kabisa ni nobiro monyisowa ni bende ni ne en jakindu to koro dwa nodag e area no mondo obed part of us. Koro ma is a very good example. Puoch gi pak ne rawerano mane en kanyo ranyisi makare. Nyiswa bende nitiere penjo moro kae ni to uchako kawo are higni adi? Nyathi matin marom nade koso untiere kod okenge mag kata rito nyathi moko konyuol kawuono? Ere kaka ung'iyo hik nyithindo mukawo? To kopo ni nitiere higa machakre mi ukawe ma ok unyal kawo bende nyalo ero ni kwara moga jwa? Apani wachako kawo Jaiga Beach nikech wan gi matrons marito nyithindo gi. Wan gi nas mwandiko kanyo mang'iyo weche mag nyithindo gi. Koro wachako kawo from Jaiga Beach. Aha, to abich nyaka kanye koso nyaka en nyathi kich makato ti to pod ukawe gi kanye? Wakawa beach nyaka par. Gimomiyo wadwaro nyithindo matindo nikech nyathi matin mondi molde yot moloyo nyathi mosebedo jahigni 18. Nikech chik mar Kenya be wang'eyo ni jahigni 18 koro en an adult. Koro wakawo from Jaiga Beach to apar. To wadhi kodgi through magitiek form 4. Koro mokadho dhi nyaka university, moko be dhi e colleges, moko yudo grade mar college to watere vocational training center marwa. Erokamano ahinya. Seche ma nyithindo dongo nitie nyithindo moko manyalo bedo rori e kind jowetegi. Seche go en kamano to adieri onge janyuol, samoro bonyano ni koro onge janyuol ne kopo ni temo kagima nyalo chwade olando matin to bende oneno kagima idwa dhi ahinya, idwa sande. Ere kaka timo na nyithindo ma bende samo nyalo dwaro ni weyo yo makare mwinjo bende nyathi luwo kaka nyathi tao chenro maya kata luwo weche go bende umiyo gi mondo megi luwo? Ere kama ugore lai neno ni urieyo gi kaito bende ok osandgi? Wan gima watimo maduong' en wuoyo gi nyithindo gi. Nikech kata mana nyathini nyalo bedo majiende keto kiwuoyo kode. Gima believe ni wach loso moloyo chwado nyathi. E seche duto te waketo gi e bwo wach Nyasaye. Nikech seche ma nyathi moro bedo gi problem,
to wabedo kode piny to wapuonje e yor muma. Wanyise yo monego odonggo kodwaro ni kiny obed gi ngima maber. Koro tichwa wawuoyoga kodgi kendo wapuonjore kodgi. Waketogi kabisa ka waweyo wach somo to waketogi e wach Nyasaye be. Nikech wach Nyasaye manyalo rieyo ng'ato. Bok ok nyal rieyo ng'ato moloyo wach Nyasaye. Koro wawuoyo kodgi, mano emomiyo wan nyaka gi social worker. Ok wadwa nwach wadgi, wadwa nwawuo kodgi mondo ging'e. Koro wuoyo kodgi ni osekonyowa, miyo nyithindo moko oseneno yo monego giluw. Koro most of the times wawuoyo kodgi. Erokamano ahinya jadolo. Bende nitiere mago motenre kod penjo ni to sechegi nitiere nyithindo ma bende pod dang'ni e bombe, kata street children ma bende nyaka sani kata kiwuotho e moko kuom bombe yudo kapo ni nyithindo wuotho. Kata kamano nitiere okenge mosekaw mag neno ni nyithindo moko to kaw mokete e kuondego mag rito nyithindo kata orphanages. Kani wuok kacha ni temo wacho ni nitiere oboke midwaro nyaka chiw report gi chief, ichiwo report ne nyathini adieri nyathi kich, to poni nyathi moro onge kod nonro, kawe samoro nodhi owite kumoro to dhi oyudre i bombe madongo kanye mowuothe to pok kalo higa 5 kadhi mbele, higa 10 kadhi mbele kaka ne owacho chande. Ka utimo nade? Bende unyalo kawo nyathi moro ma oyudo ayuda ma kata samoro onge nonro mare malong'o, koso nyako yud mana barua mar ruoth kata chief mar alwora moyaye? Aparo ni nitie cases moko mwasekawo machalo kamano. Wayudo cases ma kamano to watudore gi ofis jo-children. Jo-ofis jo-children gi ka watudore go, mwa explain negi, to gin ema koro gimiyowa barua nikech koro ging'eyo situation mar nyathini. Koro wanyalo bedo abeda gi nyathini. Koro nyithindo ma nonro gi ok ber ahinya watudore gi sirikal. Sana ofis jo-children. Nikech ka gisemiyowa ratiro mar bedo gi nyathini orphanage, to wabet abeta kode. Wamolde mondo en bende obed gi future maber. Erokamano ahinya. King'iyo sani e pacho kae en odiochieng'no mar yango chieng' nyathi mar Afrika. Kata kamano wadhi duoge mondo wadole mana e pacho kae. King'iyo malong'o, gole pachi e wi kit arita ma imiyo nyithindo. Be iparo ni wasegik kamowinjo bed ni wabede kaka piny Kenya nyaka otenre kod siro nyithindo kata ng'iyo ni ratirogi orite yo makare, kigoyo wang'i kaka jalno ma bende osebedo ka ng'iyo wechego mag arita mag nyithindo? Lwala. Aparo ni gima wakwayo sirikal, nyithindo pod ni oko kama ng'eny madwaro kony. Wan watema mwanyalo, but resources mwa yudo ok nyal manage mwa gine nyithindo mang'eny. Koro en kwayo ne sirikal ni ka nitie yo moro ma ginyalo parogo nyithindogi, to gipargi, nikech adier kiwuotho to pod nitie nyithindo mang'eny madwaro kony. Koro an dakwa mana ni ka nitie yo mwanyalo konyogo nyithindo modong'gi, to wakonygi. Nikech inyaparo ni nanyisi kachako ni nitie nyithindo moko maonge gi orphanage, but Nyasaye omiyowa thuolo ni wanyalo miyogi lunch gi sapa. Nyithindogi nitiere moko bende ma ok nyalo yudo lunch gi sapa. Koro kwanyalo yudo more resources, to wawacho ni nyithindogi ng'eny ginyalo bedo in a position mar yudo lunch gi sapa.
Nikech truly speaking nitiere nyithindo mok nyalo yudo kata single meal. Kendo kiwuok around tineno nyithindo. Koro en kwa mara ni ka nitiere yo ma nyithindo mapok oyudo kony nyalo konygo, to ka sirikal nyalo bedo gi yo moro to gipar nyithindo. Kamano ahinya, bende ntiere geno mane ma intiere godo? Be ntie geno moro amora ma in go ahinya kotenre kod nyithindo manie Afrika? King'iyo kiny, gima igeno ni kiny ne ahinya kotenre kod arita mag nyithindo mag Afrika? Aparo ni nyithind Afrika geno man go kodgi. Nyisi mana gi geno ma nyithindo man go gi osemiya. Koro ageno ne an gi geno an go gi nyithi Afrika gi ne ane. Ka wakawo ting' nyithindo gi maber, kiny nyaka wabed gi dakteche, kiny nyaka wabed gi jopuonj. Ne an gi geno kuom nyithi jo Afrika gi ni kata professionals ma wan go sani bed ni onge, to nyithi jo Afrika gi nitie moko ma biro kawo kore. An gi geno kodgi ni gik ma pok olokore ginyalo kelo lokruok kuondego. An gi geno kodgi ni ma pok otim sani ginyalo dongo ma gibige tim. Erokamano ahinya, dong' gi dak achiel kende wach ni mogik kae to bende ichiwe ote ne nyithi kiye mantie kamoro kong'iyo to adier ok one kaka onyalo konyore, to samoro bende osekalo higa monyalo kawo, osekalo higa 10, to kong'iyo to oneno ka geno ma intiere godo miwacho ni intiere godo e chunyi mar nyithindo mag Afrika obedie gimoro kiny, oneno ka bet ok ler ahinya, ok one ler makare. Kichiwo wach ni mogik dak achiel kende, Alwala? Aparo ni tich ma wan go maduong' en konyo nyithindo gi. Nitie nyithindo moko ma seche moko situation ma gintie ketowa ni ok wang'i higa. Koro nitiere higa ma kosechopo kor mondo mi wakete orphanage kosechopo higa 18, to koro chuno ni wanyalo matere vocational training center mondo tim welding kata mechanic. Koro gima kama wanyalo konyo to wakonyo, nikech mane gimomiyo Nyasaye oketowa mondo mi wakonygi. Erokamano ahinya Thomas Alwala, mano kanyo en jares nyithindo e kanyo mar rito nyithindo Rajisi Ruby Orphanage. Mano bende daher mondo ing'e ni Thomas Alwala bende en jadolo, kendo kaka osewacho nopuonjo ma nyithindo wach Nyasaye. Ok ang'eyo ni to nitie joganda bende mawacho ni momo wuogo penjo wach samoro buogo nyathi matin, kata kamano gin giwacho ni mana wach mar Nyasaye merie gigo. Mano ne en twak mar Rameny piny Nyakoro Mgajong' odiochieng'ni ma bende iyango kendo dhialo nyithindo mag Afrika. En odiochieng' ming'iyo ni to okenge mage ma nyithi Afrika osegoyo. Kata kamano en twak mwatiyo gi kanyo Nyakoro Mgajong' oduok kendo saa 3 gi chenro mar Oyimore e Ramogi TV. Nyinga Lydia Oke, oriti masani.